kod NTV bende nolora kaluwore kod nyiso tipo kata bed ni siem nosegola. Obungo. Adwacho ni access to information is a right mar japiny kendo en gima obedo captured the constitution ma Kenya. Article 35 of the Kenyan constitution stipulate very properly kaka japiny onego bed ni yudo information. Information wayudo kokalo kuom mainstream media, wayudo kokalo through the social media. Therefore, loro nwa kuonde ma wayude ripode kaka jopiny, mano en okang' marach ahinya kendo condemn the Communications Authority of Kenya for such actions manye gitimo. Kendo wacho gi lo jogo, gi duond jogorwok ne ratiro mar oganda piny Kenya te. Ni wan gi ratiro mar yudo information kendo piny ok onego bed ni bedo mudho. Nikech katiba manyien masani omiyo jofwambo ratiro mar kaka gitiyo kendo gik ma jofwambo osebedo katimo osekonyowa mathoth kaka oganda in terms of yudo the right information mar gik matimore tunge piny kendo wamor kabisa. Nodawacho no odiochieng' manyoro that action manye okaw gi Communications Authority of Kenya wakwedo kendo adwa chung' gi doho e yo mamalo kwawacho ni doho nyotimo gima owinjore mar keto kando chik manye okaw kod Communications Authority of Kenya. Nikech gimomiyo mano nyaka bedi, Kenya wakaendi wasedongore kaka piny waniendi wan gi katiba manyien 2010 momiyo waratiro ma wayudo godo information unlike chien mane wantiere gi katiba machon mane gik moko ne nyalo timore atima e mudho to jopiny ne ok nyal ng'eyo gik mane timore e mudho. Omiyo wawacho kaka jopiny gi duond jopiny ni nyaka wan gi ratiro mar yudo information, wan gi ratiro mar pass information kendo social media osekonyo mathoth kabisa in passing the first hand information ma jopiny yudo. To TV kaachiel gi radio, mainstream media be osekonyowa kabisa nikech gito koro gimiyowa proper information kendo exact information ma japiny dwaro mondo mi owinjie konde ka konde kendo wamor gi gima nyotimore nyoro gi TV waduto ma wanene piny luo ka kaluwore gi kaka nye gikelonwa okang' kokang' gi kaka nye gitimore nyaka daka mogik. Koro access to public information, access to information en gima nie katiba kendo nyaka wa implement the constitution e yo mowinjore kaka chik dwaro. Justice Mwita, mano